jatelo. Very true, Victor. Ing'eyo niya, kata sani king'iyo population mar Kenya ni, Gen Z sani ywak. Donge gi ywak? Jomage mang'eny e Kenya kae. Yudhe matindo go. Donge yudhe matindo go. Kata king'iyo kidhi IB sani ming'iyo register. Donge yudhe mang'eny. Why is it ni ok giti gi ng'eny gino mondo gibede paw? Ang'o miyo gitim mano? And you want to blame that on jomadongo? Idwa blame ng'ama duong' ni yuto koko kura. Ok samoro pogi neno rangisi ber mar go kura. Kapogi neno jomadongo. Apeny pogi neno ber mar joma kura. Kakoro jomadongo mogo kura to abductions ema pod nitiere uchumi rach kama ere tiene muna diago. Emomiyo kidwaro loko gima kamano. Kineno ka uchumi rach gimineno marach go rachni. Koro go kura mondo iket maber. Okay. Yes. Go kura mondo iket maber. Igol marachni iket maber. Yes. Okay. Yeah. An mane omiyo owacho niya. Ka jogi nogo kura ne jatelo William Ruto. Ka giwacho giketo ni jatelo maber. Wabende gitamo omiyo nwa jakomwa kura. Ma giwacho ni jakom ok tim ang'o? Ok ber. Ma jakom ok gimiyo kura. Ma jakom rem. Jakom obet piny owacho no okay fine. An wacho no katim ang'o? Okaromo. Kura yie mondo ati gi ng'ama umiyone. Mano be pod rach. Really, Victor? Yeah.